Kiwinjo To gima ka gin gi intelligence reports, ang'o momiyo mondo gimako joma, Jogo. joma chano kwelo go? Kiwinjo gima obila temo wacho ka ni giseyudo maling'ling gimiwinjo ka Deje wacho cha. Ni nitiere joma dwa ni mondo obi oti kod e chenro mag ng'anyo mag saba saba ni e yo marach e kuo, e ketho mwandu, to kod kelo tulo gi koko gi gik makamago manyalo kelo kethruok gi mwandu kod lal mar ngima. To ni mondo mi kwe obedie e chuny boma ni, wakwayo ni kuyie to yie were gi wach ng'anyo no. Koro nyalo nyiso ni samoro obila ne ng'iyo ni kidek ni gionge kod nyalo maduong' ma kapo ni gino omuomogi to nyalo bagogi. Koro hatua namba achiel en ni koro kik ubed kode chutho. Hatua namba ariyo en ni samoro beduru kode to wamiu arita. Kanyo ma koro mbaka wuokie no. Koro ok anyal wacho ni wanyalo ng'eyo gimomiyo, nikech samoro tudruok obedo e kindgi momiyo giwacho ni koro ok ginyal ng'anyo no ok nyal timore e chuny boma no. Be ok gitalo kata mana chik moro amora ma gi kaka jopolis? Onge chik moro amora ma gitalo ma giyiengore? Ka to kotal, ting'e ni koro giyiengore e chike ma oyienegi mar mondo mi gipuodh ni arita to ok ber ka, kik itim kama. Arita to ok ber ka, kik itim ti gi ndara ni, kik uti gi ndara ni. To mak mana gima natemo bire en ni kaka ne jai wache ni maling'ling bedo to obila bende nigi chike matayogi. To mak mana ni kaka wasebedo ni tudruok ok ber e kindwa to kod obila, kata kind jopiny kod obila. Niwinjo ka Charles Owino e twak mane obedo godo kogweno cha kowacho ni chal ka gima koro obila botwe lwetgi e tokgi nikech duong'ruok nitiere kata gwenyruok nitiere kind chik maduong' to kod chike matindo tindo mako ma igolo e chik maduong' cha. Nikech japiny to ng'e ni an gi thuolo mar ng'anyo kaka dwaro. An gi thuolo mar ng'anyo kaka denyo. An gi thuolo mar ng'anyo kaka mor, kata kaka ywak. To gimbe chik nitiere mana ma oyienegi mar ni ginyalo tamore ni kacha to koro kik ung'anye, ng'anyuru kacha. To japiny be chak wacho ni katiba maduong' cha ma bende iwacho ni ema oloyo chike duto. En e wuon chike te. Wacho ni in gi ratiro mar timo achiel ariyo adek. To katiba ni bende nitiere kod thuolo ma bende gimiyo japiny ni chopo ka kik inyon tie wadu, kik keth ratich wadu. Koro kae ma koro ineno ka ratich jo ohala ka gimbe koro magi. Erokamano. E nikech tulo gi koko ma osebedo ka nitiere e ng'anyo mokalo. Erokamano. Ang'e ni ka ang' nwaduog ang' wamed kolo iye. To gima duong' ma nyaka sani japiny ng'e ni gigi duto iyudo ka gidolore gidolore giduogo mana kuom jopiny.